Moko kuom Jood bura mawuok Kerio Valley dwaro mondo jatend migawo marita mathur ka Kithure Kindiki ochwal kwayo ne od bura mondo gikal twak mapuodho jolweny telo ne apedha mar rakruok kod jomaundu manyayo kuo mag jamni nyandwat mar hoho mar okak. Jood bura kotelni kod Timothy Kiprotich wacho ni kidieny mar 241 kare mar adek mar chiko miyo thuolo od bura puodho jolweny rakore kod midhiero mag arita e pacho kaka gikoni madhi kelo yot e kedo kod jomaundugo mapod dhi nyime gi monj kata bang' apisas mag arita ter e gwengego jumbe adek mokalo. Nyaka sani apedhano pok onyago lemo ka gisingo mar biro dhiro mondo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod ogai mar obila Japheth Koome ogweta oponi arita ok bidok kare Kerio Valley. We are tired as a county, losing people each and every time. And it's high time we call upon the minister, because we know that they have brought the KDF officers here who are doing nothing. Wanaosha nguo, wanajivinjari, and we know that the problem is legislation. Please bring legislation to parliament. We allow KDF to carry out the disarmament process once and for all. We want to tell the president and the government with a lot of humility that we want a deployment under Article 241(3) of the Constitution, a deployment that is approved by the National Assembly. Hatuwezi tuma KDF pale chini na tuambiwe KDF wako under police. That is shameful. We want a real deployment. Tuko na waziri amechaguliwa wa usalama. Tuko na commissioner wa polisi ameteuliwa na rais. Lakini kila siku waziri akishika mic aseme na nyinyi mtaona bandits, mtaona ndio bandits wanakuja. Every day you, the minister of security, you threaten the bandits. That's when they eat. Mr. Waziri, when will you act? When will we see actions in Kerio Valley?